Weche mag jogo ma manyo thuolo mag tije e pinje maoko chopo e kar tiegruok mar tije lwedo ma Thika ka gimanyo thuolo ne tije ma yande olandi gi migawo mar kuonde tiegruok mag tije lwedo TVETs. Agnes Wanjiru mar riwruok mar ALFIMA mochung'ne ndiko jotije owacho ni jogo mabiro kalo penj biro yudo thuolo mag tich Dubai. Korka kore Diana Kibera e lo jaod bura ma Thika Town Alice Ng'ang'a okoni jaod burano timo kar nyalo mare mar neno ni rowere oyudo tije ka bende olero ni thuolo masani en mar rowere ma johigni 22 kadhi malo. Kuna kazi za Dubai kutoka 22 years na 45, either waende kama watu wa electricals, watu wa plumbers, watu wa mkono ama zile zote related courses za zinahusiana na mjengo. Kwa wasichana tuko na kazi za house managers, tuko na kazi za wasaidizi, those are helpers, na tuko na caregivers na cleaners. Na kama wewe una qualify, it is automatic. Kama uko na passport, good conduct na upite medical. Skills ni kitu cha muhimu sana kwa sababu skills is the way to go forward in this world. Saa hii ukiangalia recruitment agencies wengi wanataka watu wako na skills. Nashukuru sana vile serikali ilianza kuleta hii kitu kwa counties. Nilikuwa nimejaribu ile ya KICC ile nikaenda huko Kabete, kulikuwa kumejaa sana, sikuweza kupata hiyo nafasi ya kufanya interview, lakini hii wakati walianza kupeleka kwa county levels watu wanafikiwa vilivyo.